Roma bende hada ni walose e kinde ma bende watiyo ng'ato tiyo nekech ang'o ng'ato tiyo nekech pesa nekech en geno mara ni kata mana kitiyo tiya nono pile ka pile ochumi tek piny bende rach wacho ni pesa mitiyo ne en pesa ma tiyo ni koso itiyo godo wacho ni pesa otini kik iti gi pesa bide winja hapa ndaba riskanya mwachak godo nikech kowacho ni mine matiyo kuonde mag tich nego bedni kelo ni yuto to ka tich mi pesa ni itiyo ne koso pesa tiyo ni kanya mwachak godo. Erokamano. Koro gi dho ngere to wacho niya, let your money work for you. Don't work for money. Mondo mi ibed ni your money is working for you, nyaka ibed gi tiegruok mar finance. To e walk and talk kacha, wan gi chenro mar women financial wellness. Kendo wase approach bengi mondo mi obed kodwa kaeto wang'ini to ere kaka wanyalo kelo migepe mamiyo women financial wellness. Koro mokwongo nyawadwa nowacho kacha maber niya, pesa ni madonjo, pesa ninde bank. Pesa kik ninde buo pilo. Pesa kik ninde M-Pesa. Though M-Pesa be sani nitiere kaka inyalo present statements go eko, to dwaro discipline. Kendo pog pesa mar ohala gi pesa ni mitiyo godo. Mondo ibed ni kikao otese ni mitero ne bank ni dwaro loan kati dwaro financial investor mondo mi omi pesa minyalo timo godo ohala. Ting'iyo chenro magi kendo records magi wacho ni nitiere kaka isebedo kitimo banking, ohandi ni okelo pesa makama, to nweng'o mari romo kama, omiyo pesa no minyalo miyi kaka loan en pesa makama. To joma mine waluoro loan, wawacho ga ni afadhali wacham gweno moloyo lao liech mondo ang' upog parts mag liech no. Ting'e ni liech kata yudo mana tiende duong' molo gweno achiel. Koro wan gi problem mar lao ohendni mathiso. To ok wadwar ni mondo wabed kanyakla kaeto wawuo gi bengewa mondo konywa mondo walao hende madongo, nikech kata mana joma chuo mamanyo hende madongo go giduogo gimanyo joma mine ema gitiyogo to timo tijno kaeto ichulogi. So adwaro ni mondo joma mine wabeduru gi confidence mar bedo ni inyalo wuotho kendo idhi ir bangini tibedo kodgi piny kaeto kendo inyalo join program mar walk and talk to wasomo gigo mag financial wellness kaeto wabedo ni wan gi ability to be eligible. Eligibility wuok e documentation mar ohala kendo sani nitiere a lot of financing institutions machalo kaka Mastercard and others mapuonjo joma mine osepuonjowa wan wawegi kaka koro wanyalo bedo ni wakeno e yo makare kendo watimo financial records management mondo mi kambi obed ni nyiso ratiro makare. Kaeto adwa wacho niya, ka nweng'o onge work life balance. Nikech Nakomenda bedi, hoko wach ni wantiere gi work life balance. Kore kinyalo bedo gi work life balance. Nekech without money, okinyal dhi e saloon, okinyal dhi relax gi nyithindi gi jaodi for a holiday, you know. Okinyal wuok mondo mi dhi yue kamoro, itug kata golf. Mago te dwaro pesa. Omiyo, kawa loso nweng'o mar joma mine. To pesa koro nitie. Kaeto koro gin gi ability mar chano ngimagi e yo makare, kaeto koro nyalo bedo gi work life balance nikech en bende koro en gi ability mar manyo ng'at machielo ondiko e tije monengo bed ni otimo. Koro ji tiyo, koro pesa ne tiyo ne, oko ti ne pesa nikech tiyo ne pesa e moro mane wawacho ni ka ok idonjo to onge pesa madonjo. Manyiso ni in nyaka ichiew, mi wuoth mi dhi e aswekra, mi bed kanyo nyako dhiambo, kore ki yudie pesa moro matin. To chieng' ma ok idonjo, pesa onge. Ohala onengo bed ni en ohala madhi mbele, makata intie, makati onge. To magi financial skills monengo bed ni miyo joma mine, mondo mi ging'e niya, ohala onengo bed ni in kaka ng'ama miyo. Bende iyudo jok mamoko, mi empower, mi keto kae mindiko kaka jogo mitiyo godo. To ot kacha, bi nyalo luongo miyo moro wadu moro,
oluokni e sande, ogoni dasta, olosni weche mamoko mondo imbi yudie kaka iyweyo weekend. To en bendo yudie kaka onyalo tero gimoro ne joge. Mae kako onego bed ni watiyo mondo mi work life balance cha obede yo makare. To otherwise ka onge nuengo to work life balance ok nyal bedo. Yeah. Koro miyo pesa wa onego otinwa. Pesa miyudo ni another thing ma onego bed ni koro wa encourage go joma mine Sharon en niya, ng'enywa kaka wa dongo en ni wahero mondo mi kidhi tich titiyo kata mana en dwe achiel kata ka in ja ohala idhi mitiyo ne customer mari mochuli to wamor sama wanyalo chulo bills, you know, koro wamor sama pesa wa modonjo nyalo chulo bills and then waneno ni koro waromo. To ing'eyo kaka ndalo medo dhi teko ni dok piny, sa minyalo kawo mar tich bende koro tin, bro chopo ndalo ma koro kinyal timo ohala nikech isebedo gi iki koro ng'eny, or nitiere tije ma otegno ka in kata jam jengo, kata in mana miyo matiyo e puodho, nitie ndalo ma ionge teko mar dhi mondo ipur e puodho. To pesa mani iyudo ndalo mane in gi teko cha ni chulo mana kode bills. Bende in gi yo mitimo go investment mar iluongo ni pay yourself first. That is what it means. Pesa mora mora modonjo onego bed ni ikuongi chulori. Kori kao pesa moro tikete e investment mondo nyuolre, nikech at the end of day kati bed ni go ohala kati bed ni timango, cash is king. Cash is king. Koro miyo inyalo bedo ni se retire. We've all experienced this. Ne jogo ma koro ik gi ng'eny, in gi ot maber, idok dala, but ionge chiemo minyalo chame odno. Why? Nikech ionge cash flow. To nitiyo matek kendo ne in gi tich maber. To gima ne watimo ne wachulo bills. Koro nadwaro ni mondo a encourage joma mine ni paro maliw makoro jo financial management osemiyo wani. Pesa ni kata tin kodonjo poge kuongi chulri, to chulori no onyiso niya kete e investment manyuolore. Mzungu wacho ni don't eat your golden goose, eat the golden eggs. You know, samikao pesa temi yudo cha tichame, ichulo kode bills, ing'iewo kode chiemo, orumo. In fact, ing'eno rumo ga kata ka dwe pok orumo. Manyiso ni isechamo gweno manyuolo tong'. Makoro onge gimi nyalo chamo, koro bedo kech. Kori onge gimoro, ichaki rito mondo chieng' moro ichaki ti kendo dweche ndalo 30, ichaki yud gweno. Erokamano ahinya, makama kaparo no gi kanyo, nikech ang'e koro jo osara, wacho ni jo monthly. Yes. Joma koro rito osara mwisho dwe. Kiyuda ni week mar ariyo to koro rumo. No. Kata mana orumo that very day. Because kata pok odonjo, tinde kata mana kapok odonjo tisego kode kwan. Of course. En madonjo to odonjo to M-Pesa and you know to kuonde modhiego gin mana bills and probably debts that are not income generating. Makoro pesa ni tiyo ni kosi tiyo ne pesa. Itiyo ne pesa. To pesa ni nek be ni tiyo ni. Aya, Judith in bele kapok sa ng'ado in bele kora kele twak makama